Ebola mancha nolandi e piny Uganda, migawo mar thieth e pacho ka ogolo thuon wach mar jiwo oganda ewi ikruok margi. Tend migawo mar thieth gi e sani timo ikruok mapiyo mondo mi gine ni rang'iny mar ikruok ne kedo kod tuo makamano mar Ebola ni kare. Bende nitiere chenro mar neno ni kuonde duto ma pacho ka oikore makare. Ranyisi mage gin kaka medruok liet mang'eny e del, wich mabero, diep, ng'ok kod mol mar remo mawuok e del e okang' mogik mar tuono. Oganda ijiwo mondo many thieth mapiyo, iko jogo mowito ngimagi e yo moritore, kaachiel gi bedo mabor gi joma tuo kod bedo mabor kod lee madipo ni nigi tuoche mopogore opogore. Mondo mi yud mathoth kata go lipot kotenore kod tuo mar Ebola, inyalo gocho ne migawo mar thieth e namba 0719 0729 471144.